Arwaki ni machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakora moge jwange mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohala no mano mar loso wuoche. Ok en wuoche miloso ka en wuoche moyiech. En wuoche miloso kachakre tiende nyaka e giko mare. Nyakora moge jwang' ma oting'o loso pien kaachiel koda ka loso sol kod mago duto mantiere kanyo nyaka keto tol mano mar tweyo wuoche. Nyakora moge jwang' ma en sigand Andrew Obare. Ohala ma otimo mar loso wuoche e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi, aluora ma Kibra, kawuono miyowa siso mare kaachiel koda ka lony mare loso wuoch ma bende owacho ni ouso ne ji mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kod aluora mare. Ohala mosetimo kuom higni mohewo 20 morni oyudo kanye. Ang'o ma keti ochiewo pile ka pile mar timo ohala ni? Obinye ne sigand Andrew Obare ma bende chako no chenro ni mar ohala gi mwandu. Ani luongana Anton Oduor Obare, ajaw Kenya, atiyo Makina Market, atwang'o wuoche. Asetwang'e for 26 years, nyaka nachake, nyaka kawuono. Ing'en gimo kichako to pod ichako ka pod in piny kabisa. Koro kaka the way kaka imedo kaka higni di, kaka iyudo experience ma iye. Nabedo interested mondo apuonjra tij wuoche. Naneno ka loso wuoche no. Kata ka ndala anyalo tume, kata ka Nairobi anyalo tume. Anyalo tume kamera moro achiel madhiye, anyalo tiye. Kidwani mondo ichak tiju ohala ma wuoche, nyaka ibed gi masin, nyaka ibed gi sub locks, nitie gik moko kaka skiving knife, punches, pien be nyaka ibed go, gik moko matindo tindo mitiyo go, Stevina boards, mago nyaka ibed go. Kama pek nitie nyaka ibed gi masin ng'en nyaka okaw masin matwang'o wuoche maber en around 35,000 kod blocks mago koro makoro nitie tab nikech nyaka ibed go all sizes. Kochakre size matindo mar 24 nyaka 11. Mano matindo kod joma dongo be nyaka ibed gi size 39 nyaka 11. Kanyo makoro sida nitiere. Koro nyaka ibed go all sizes mag blocks mag tiend ng'ato kaka ma ng'ato dwaro. Mak ng'ato biro dwaro ma nyahigni 100 maja higni 2 kata higni 3 in gi size no. Ka ng'ato biro dwaro kijana ma number 11 maduong' ma secondary tin gi size no. Koro kanyo ma nitie gwenyruok matin. Mor gi tija ni nikech ayudo yuto ma kawaida mara manyalo yudo. Anyalo atero nyithindo e school aneno ka ayudo matin anyalo survive go. Momiya mor kode, momiyo nyaka chiew kinyi kabire. Changamoto nitiere matin kaluwore. Ng'en ndalo ma kaka nyithindo dok e skul, wan gi tich mang'eny, pesa nitiere. To ka nyithindo osedok e skul, ting'en koro waloso mana officials, koro ing'en kanyo onge rush hour ahinya. Koro gima problem manyalo betie en materials. Materials ema nyaka make sure ni materials nitie moromo gitiyo tijino. Tich te ma ng'ato tiyo mami kaka idak nyaka ibed ni nitie yuto nitie mwandu be nitiere. Tich te ma ng'ato tiyo en kaka i-handle. Tijwa ni ok orach as such nikech kinyalo tero nyathi skul, inyalo chiemo, inyalo chulo ot. I hope ni mage gik ma basic ma ng'at matiyo, mage gik ma priority nitiere mokwongo. Pek mantiere na capitation. Ka pesa nitie, tinyalo yudo gima yot. To ka bende iuso ti pesa ineno ka ok tiyogo maber, inyalo yudo pek bang'e.
lakini kiuso tinwang'o pesa mnyalo nyiewogo material moko maber to pek onge ahinya. Ohala te nitie challenges. Nitie ndalo ma koro owach ni kata rasa mag school back to school go nyalo bet kata pesa 100,000 tin go school fee. Chulo kata school fee ma dhi 100,000 no biduog nono. Koro kini ohala nitie gini SACCOs moko mantiere kata gine moko mnyalo loan moko mnyalo holo matin mondo sami chulo kata school fees nwanga kaka kendi chung. Bedo matek seche moko nitie kendo ng'eny. Koro nyaka ing'e kaka balance seche moko save matin ng'eneno kaka irakorigo kode. Kodok piny, ing'e nitie ohala nitie nyalo dok piny, inyalo dwaro loan ma boosti kendo mondo ichak idik mani nitiere. Koro mane sana gimo nyalo timo nikech inyalo ga dok piny kabisa matami kata kaka inyalo waro pien. Koro irango kaka inyalo konyori. Gima nyalo nyiso ng'ato ma kadwa chako kata tijni kata ng'ama dhi mbele gi tijni. Sasa mitiyo biyudo pesa, nyaka ikan pesa mo matin ma irango kodiochieng' makiny. Ok ing'e ka piny chal. Nikech seche moko inwang' kata ka ndando mandamanogo. Ok iti, ting'eni kitegemea daily services may hand to mouth cha, inyalo kose. Koro mikungo no nyalo konyi chiemo, nyalo koli kata school fees. Koro kungo no ober. Kiyudo matin, ichamo, moro ikungo. An ka pod aparo na biro tiyo ohala ni kuom higni mang'eny. Kama tiye Makina ka, aparo no Makina ka customers bok ma mbali. Ok wan customer ma iye ka, nikech kitegemea customer ma iye ka, ok inyal survive. Am customer all over the country. Busia, Mombasa, Kakamega, Bungoma, Kisumu. Koro waoro ga wuoche kuro. Ka ng'ato go order, I just send there. Ng'ama dwaro wuoche manyalo dwaro ma wuoche ne nyalo mora, odhi Facebook, nwang'o Anton Oduoro Bare. Namba mar simu en 0727 24 5891. Ageno nyakora monge jwang' ni somo gimoro kalure kod ohala mano ma itimo Makina e chiro ma Makina e kaunti ma Nairobi kae alwora ma Kibra. To bende sani wayudo thuolo mano mar tuwa kod jalony e weche mag cheno ni mar ohala gi mwandu kawuok e okumba no mano mar CIC Insurance Group. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Moses Winda. Moses Winda miyowa maling'ling mopondo ahinya e kar kungo kod mano mar keno, ahinya mano miluongo kanyo ni Money Market Fund mitayo kod kambi mano mar CIC Insurance Group. Inyalo donjo kayo machal nade, ija ohala, itimo tich ma ondikie, kata in bende in gi tich ma indike jok moko. Bende nyalo jiwogi ni mondo migi ken kaluwore kod Money Market Fund. Kawuono nyakwara moga jwang' omiyo maling'ling mopondo ma kawuono okete lela e chenro ni mar ohala gi mwandu. An gi nyinga iluonga ni Moses Winda. Atiye kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. An jalony e weche okumba, kungo kod ohala. Kawuono wakelo wechenroa mar CIC Money Market. CIC Money Market ni en product maberie moloyo nikech otemo encourage jowa ji duto to moloyo to oganda luowa ni watem wakunge gimoro matin nikech ber CIC Money Market ni en niya gimoro amora matin miketo kanyo no seche mikunge no to bende omedo nyuolore, koro omiyi yot moloyo to ne jo ohala ma kinde mang'eny dwaro ni ka ginyiewo gimoro ka giuso koni to gilose ohala moro wiye. Seche mikawo pesa ni matin no ikete kodwa ka pesa no bende nyuolo gimoro wiye ma kachopo kinde mamoko ma koro idwaro tiyo gi pesa ni tiyudo ka pesa mani kano cha kendo chako nyuolore, koro mano mi dongruok e yo mowinjore. CIC Money Market Fund ni en product maber mana kaka asewacho ni wadwaro ni mondo jo Kenya duto onyal bedo gi Money Market Fund ni nikech wang'eyo ni ka iroma higni 18 ni kata ja Kenya mora mora madidonji ohala
immediately chako yudo nweng'o ni moro matin. Ber kiyawo CIC money market fund nikech en product madwaro mana pesa matin. Iketo mana pesa ni moro matin kanyo. Pesa no waluonge ni principal amount gi dho ngere. Pesa no kisekete kanyo to pesa no chako nyuolore. Pesa matin michaki yudo kamoro kendi chaki kete kanyo. Kendo wamedo jiwo jo ohalawa ni profit moro miyudo ga matin cha kapok ikete gi machielo kata kapok inyiewo stock ni mabiro tinyalo kawo pesa ni tiketo ka mondo med nyuolore kata kapod iparo gimidwa timo kode. Jowa bende timo ohelni mopogore opogore kaka maybe iyudo ka ng'ato nyalo uso lo kamoro kata inyalo uso dheri moro kamoro to maybe pod irito gima idhi timo gi pesa no inyalo kawe yaw account kodwa kae kaw pesa no ket kanyo. Pesa no biro bedo ka nyuolore odiochieng' kodiochieng' mondo ndalo ma koro ibiro dwaro gole cha tiyudo ka en gi gimoro e wiye. Watagit ji duto nikech en oonge term limit. Term limit tiende ni onge chieng' mwabro nyisi ni pesa ni koro osebet ahinya ka bi kawe. Ine mi kane kanyo nyaka chieng' moro idwaro gole. Inyalo kane kanyo for as long as you want. Tiende ni inyalo kane akana kanyo kaka iyudo nweng'o ni moro ikete kanyo mana kaka iyawo bengi ni. Kaka ikano pesa e bank cha te kaka inyalo keno kodwa. To kendo berie moloyo moingo kano pesa e bank nang'o. Kinde mikano pesa e bank cha tiduogo iyudo ni kinde midhi gole iyudo ka bende odoko piny nikech nitiere gimoro iluongo ni bank charges. Iyudo ka bank nyisi ni wakano ni pesa ni kendo koro wadwaro ni wang'ad ma wiye mae midongo. Advantage ma mae nitiere go, ber ma mae nitiere go en niya kinde mibro biro kata in iwuon ibro mor kendo ibro ka kibuonjo malich ahinya nikech pesa no bro bedo kosenyuolo nyaka pesa moro e wiye to pesa monyuolo e wiye no bende chake nyuolo pesa machielo. CIC money market fund en product manie buo kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. Kambi mar okumba mar CIC ni ene moberie moloyo kata king'iyo e industry ka ene moduong'e moloyo kendo ene oingo fund managers moko gi kuma bor ahinya. Wan namba achiel kendo gap mwawego ng'at jogo maluwowa duong' ahinya. Koro omiyo watemo jiwo jowa duto ni mondo oyaw account ka okan pesa ka. CIC money market fund ni kaka sewacho ni ene buo kambi mar okumba maduong' mar CIC. Mae kambi maberie moloyo sani koluwore gi weche mag okumba to moloyo e product mar CIC money market fund. Watiyo gi lony mopogore opogore ma kaluwore gi yore magwa mag investment kata kungo kata keno. Kaluwore gi keno marwa kata kaluwore gi market analysis awacho ni nyinyo manie wiye kata interest gi dho Kiingereza en ni interest wa ni malo kendo ok wanyal wacho ni interest no en fixed kata ni omoko kamoro. En interest ma fluctuate. Tiende ni en onyalo dhi malo kata onyalo duogo piny kaluwore gi kaka chiro chalo. Wan gi yore mang'eny ma ng'ato nyalo luwogo kaka pesa ne nyuolore e kambi ka. Inyalo luwowa e yore mag mbui, inyalo donjo e CIC Asset Management kacha tidonje portal ma CIC Money Market. Ka waseyawo ni account to wamiyi gimoro iluongo ni member number. Member number ni e account number ni. Koro kitiyo gi member number no tidonje portal kacha inyalo ng'iyo kaka pesa ni nyuolore kaka pesa ni nyuolore gi kaka market kata kaka chiro dhi. Main office wa mani hapa ile apaya mar Mara Road manabut Kenyatta National Hospital. Inyalo yudo wa gwenge mopogore e counties wa 47 te kod gwenge matindo tindo kaka Kisii, Homa Bay, Kisumu, kuonde go duto wayudore. Wajiwo ni mondo udonji CIC money market fund nikech ene product maberie moloyo mar kungo nikech
onge kama product ni bro nyisi ni koro isekungo moromo koro wuogi onge wach mora mora en tiji en ni imiwa details ni yaw account kodwa kise yaw account kodwa to pesa matin tin miyudo no inyalo bet kikungo kodwa mana kaka nasewacho en product maber ahinya moloyo kata kano pesa e bank nango seche miyaw account kodwa pesa matin miyudo no ikete kanyo to pesa miketo kanyo no obende onyuolore ndalo ka ndalo mondo kinde makoro ibiro ng'iye tiyudo ka pesa ni bendo timore nade pesa ni osenyuolore makoro inyalo timo kode gima duong' moloyo kata koro odongore oduong' moingo kaka kinde manikete cha gima berie mar ariyo enia pesa ni mikano kodwa ni okonyal bedo okonyal lal nikech be wan gi singo gi clients wa ni we keep our word mana kaka wawacho gi dhongere ni we keep our word pesa nini kosebiro ka pesa nini wakane maberie moloyo ni seche mwakane ni to bende onyuolo pesa moro matin tin e wiye pesa matin monyuolo e wiye no be medo mana nyuolore ka luwore gi kinde ma wabo bet kode kae erokamano. Nyagora moge jwang' en geno mara ni somo gimoro kalure kod ohala mano mar Andrew Bare kachiel koda kamano maling'ling mokelnwa kod Moses Winda mano mawuok e kar okumba mar CS Insurance Group wakaw ywe masani kaduogo abiro kod ja ohala mar juma kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Aribo chopo kae mapiyo to en bokelo gimoro amora oritane matin arusen mari ere kaka nyako no biro timo gigi te wachna niti ananeno kichako tiyo gi pari marach nitiere gimoro maneno kae mabro mori wachna ineno ng'a owadwa an ka wacho ni nyinge to kibiyie koda ananeno pari bedi ibiro madho chai abiro madho akwayi ni we mondo alose mana ok nyalre donge en jaod nyara Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Arwakini machiegni kendo nyakura moga jwang' e chenro mar ohala gi mwandu kendo moro mara ni pod ikete karka e chenro ni arno achaki nyaka sani pari nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duote mag Ramogi TV SMS line wa main 33600 imiyo paro kaka wanyalo bero chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyagora moga jwang' kawuono ka warango ja ohala mar juma wadamenyo sigana mano ma ikelo
kod tich kaluwore kod mano mar uso uniform. Nyakora moge jwang' man sigand Elvis Olo mabende uso e chiro mano mar Makina. Kawuono ni omiyo maling'ling' e uso mano mar uniform. Ouso ne jok mage, obed sikunde, jogo manyiepo gin giwegi e kin mamoko. En tich mokonwa ni pok otimo kuom kinde malach sani, to yudo more iye. En kaka jaohala machako, ang'o mwanyalo somo ire e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kawuono okonowa maling'ling' e ohala ni mar uso uniform ne sikunde, ji giwegi e kin mamoko. Elvis Olo e jaohalawa mar juma. Kachako nyinga iluonga ni Elvis Olo, ajagem Siaya County. To ohala ni nachako time higa mar 2016 nachako time ohala ni. Atime e area mar Makina Market ma yudore Kibera, along Kibera Drive. To ohala ni nachako time 2016, to gimano mi achako time ohala ni naneno ka chiro ni ne onge ng'at moro amora mane timo ohala mar uniform. E gini naneno mondo achak timo biashara ni. Nyaka sani moro ma ohala ni osemiya en ni ayudo customers kendo ayudo order koa e skunde mopogore opogore. Customer na gin e alwora ma area ma Kibera ni, to moko bende gin oko, to giyuda area mar ginene e internet. Challenges mantiere en ni seche moko yudo ka ohala ni piny kaka sani ohala ni piny matin niwach nyithindo pod ni dala, pod jonyuol gi pok onyiewo uniform. Koro mago challenges ma wayudo wan kaka jok ma uso uniform. Okay, ng'ata madwa chako ohala, gima dakwongo ng'ise orang environment kaka alwora ne kaka nitie. Number 2, obed gi business plan. Number 1, onego bed ni obed gi capital. Number 2, onego rang kaka onya chako yudo uniform kata kapo ni owaro kumoro, kata kapo ni en gi mashine moro ma en owuon otweng'o, to ouso gi en owuon. Number 3, onego orang marketing moro maber, kaka onya advertise business mare kata ka en e internet. Seche moko customer obiro, seche moko yudo ka quality neno ok ber, to nitie moko matongo kenda gi. Seche moko customer biro to weni order titwang'one to duogo kawo. Koro anya wacho ni tweng'o katwang'o meka it is more convenient. Nitie skunde moko mabiro ga to timo order tauso ne gin bulk, to nitie jok moko mabiro ga person in person to gikawo mekgi. Koro prices lure gi uniform ma ng'ato kawo gi size. Gigi ma ng'ato kawo, wonde ka ng'ato kawo sweta lure gi size. Wonde ka ng'ato kawo sweta kata mar size 14, sweta mar size 14 anya uso nego gi 850. To long kapo ni ng'ato kawo, long bende anya uso ne ng'ato gi siling 900. Kochakre siling 900. An gi book mar savings mandike ga pile ka pile, sama loro tich nitie kuma ndike kaka ohala bet kawuono. Ber mar biro kuma ndiko book machal kama, seche moko nyarango kata at the end of the month irango iwei kantie profit mi make kata kantie loss mi make. Niwachinge at the end of the month bills bende nyaka wachul. Okay, my word of advice to the young men out there, what I can advise them is ginya chako matin, okochuno ni nyaka gichaka dichiel gi ohala marabet kamano. Gichaka matin, and then as time goes by the business will also grow. Yeah, that is what I can advise the young men outside there. Okay, my social media handles, you can find me at Instagram at SM Uniform, Facebook SM Uniform, at WhatsApp you can find me on 0748 307 723. 0748 307 723.
Nyakwara Mogejwang kaka wajo wachoga, pile ka pile ni ohala mokelo ni karka gi sigeni mamoko, gin mag ji wini adieri ohala en gino manyalo timore, kendo in bende inyalo tae. En moro mara ni bedo kodona chak chenro ni maro ohala gi mwandu, magoro sani wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien. Mamoko ka omiri ekni, kaka inyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.